Erokamano nyakura mogi kumiero Ramogi TV odhiambo machielo mar tich ariyo arwakni machiegni yudo weche manyien mago imore kamoro amora maintie en geno mara ni odiochieng' mari odhi kodi makare. Otieno ni wan kod weche madito ma owinjo bed ni bedo piny chiko iti keto wangi kasti ng'eyo chal mar Kenya kaluwore kod weche manyien mosetimore chakre ne piny ru nyaka tinende ma oting'o ji mamoko kendo ma oyud choke wiyegi e gwenge ma Kilifi kocha nyakwara mogi. Gin weche ma waketo e yo machiel kachiel. Jopuonj mag sayans kachiel kod mag kwano bende nonro yando golo ni nok sirikal koni giketo maino mare no ne gin medo kwan jopuonj mag sayans kata mapuonjo somo mag sayans kachiel kod mag kwan e sikunde mathurka. Gin weche nyakwara mogi ma waketa yanga mondo ibed gi ng'eyo kuom mago mosetimore to mere par ni kaga en tich ariyo ng'e gwengewa biro ni ka ikelo kod Millicent Adhiambo. Mokwongo nyakwara mogi wayud thund weche. Tukapata kuna mwili wa mtu ambaye alikuwa amekufa na akarushwa kwa kichaka hivi. Kuna mzee mmoja alikuwa amefichwa kichakani. Alikuwa anachimba makaburi, nasema anatumia upanga tu. Liete mamoko ang'wen kod choke mag wiye ariyo mag ji ogole gweng' ma Binzaro e kaunti ma Kilifi. Steve Munyaho ma en ja Kenya ma yande omiku mar nek e piny Saudi Arabia koro we thuolo. Some of our universities and colleges have graduated STEM teachers who we are going to employ in the 24,000 that are coming up in September. Sirikal osingo ndiko jopuonj mag sayans gi kwano bang' report yango ni nitie nok mar jopuonj go. Machiegni nyakwara mogi bet thuolo mar orona pachi namba en 3 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, YouTube Ramogi TV Kenya. Jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips Nyage Moremo. Machiegni nyinga en George Bati Daddy Cool wod Tsunami. Obila moko adek ochwale nyim jang'ad bura Geoffrey Onsarigo mar chiwo neno margi kotenore kod nek mar rawera Rex Masai. E kinde neno margi obila go wacho ni ok ging'eyo obila Isaiah Muragiri ma en achich ma itudo kod nek mar Rex Masai. Efi Nyakidi chakuna weche manyien mago imore gi ripodne. Ne en odiochieng' machielo e doho ma Milimani mar winjo buch nek mar rawera Rex Masai manonegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. E nyim jang'ad bura Geoffrey Onsarigo, joneno mokadek ma bende gin obila nochwal mar chiwo neno margi. Neno manopedhe nyim doho kod apis jamin wach ne nyiso listi mar gige lweny ma tesend obila ma Central ma tarik 19 dwe mar auchiel higa 2024. Listino ne nyiso ni kanyo manondike nying obila Simon Waweru noruchi motelo ne ndiko nyinge. Kata kamano, jal manochuoyo kogno kanyo ne en Martin Kithinji. If you look at that entry where your name is now on top of the whitewash, Yes, Your Honor. Are you able to tell whose name was had been deleted? No, you can't tell, Your Honor. You cannot tell. Yes, Your Honor. So how do you know that it was Koplo Martin's name which was there? I can tell from the signature that is on the head of the entry. Just speak up. You can tell from the signature. Yes, Your Honor. So you can tell from the signature that it was Martin. Yes, Your Honor. But are you able to tell? No, from his name I can't tell. From the name that was deleted, are you able to tell? No, Your Honor. You are not able to. Kaluwore gi Kithinji, onge jal mora moyiene chuoyo kogno kar ng'at machielo e kinde ma gikawo gige lweny, wirani ponono gir lwenyno oti godo e nego ng'ato. Jal manochuoyo kogno ema kawo ting' makamano. He corrected and wrote the name of another officer. No, I'm just asking against this one. If it was cancelled, will you bear the responsibility being that it is you who had the firearm? Your Honor, it cannot be cancelled, but because I have the gun, it cannot be cancelled. So what you're also saying is that you cannot then rely on this record here because it refers to two different people. Simon Waweru, whose name appears here, and yourself, whose signature and post number appear on the other side. This is a human error, Your Honor, which No, was corrected by the in charge. So, but this part is not where I the correct. did not have
2 firearms. I had only one. Neno no bende nonyiso ni obila machielo Geoffrey Murangiri noduoko bunde mibayo godo iro malungo wang' tarik 21 dwe mar auchiel higa 2024. Ma kopogore gi neno mare ni noduoko bunde no tarik 20 dwe mar auchiel higa 2024. Well, here that you returned the launcher on the 21st. Is it not so? It's written so. It is written so. While when did you return it? On 20th. On 20th. So if I say that the entries that are made in this movement register, arms movement register, are false or misleading, am I correct? I'm not in a position to answer that. Joneno duto adek mane ochwal e nyim doho bende notamore kendo wacho ni ok ging'eyo bila Isaiah Murangiri ma bende ya chich mitudo gi nek mar Rex Masai. Burano ibiro winj kendo tarik 29 dweni. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuri nyakora mogene riwruogo kinde pacho ka Law Society of Kenya wuok tung mosuo koda pis jamin buche ODPP ewi moko kuom buche mag njore ma cheje ma itudo kod ketho mwandu e kinde ng'anyo no maknegi. Ogai mar LSK Faith Odhiambo e kinde twak mare machiel kachiel kod Ramogi TV olero ni apis jomin buche tiyo marach kod chike mag gayo njore ka olero ni sirikal owinjore oket winjruok makare e kinde kod rowere ma pacho ka. Cynthia Onyango nigi ler mar wachno. E kinde limbe mare doho ma Kikuyu ndalo achiel bang' ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani, ogai mar doho Martha Koome nopimo weng'o mar doho ma Kikuyu kod ketho kuonde jot mag obila kaka okang' mar njore mager mong'ere kaka Terrorism Act mageto ketho chenro mag sirikal kod kelo luoro e chuny oganda. Wach makama bang'e ne olu kod mako buche mag njore ne achije ma itudo kod ketho makamagi kod apis jomin buche ODPP makata kamano gie sani yudo kwet mager ewi mawachore ni en okang' mar temo tiyo kod chike mag njore mager thiro duond jong'anyo kod jo-Kenya manyiso to e chenro mag sirikal. Kaluwore kod ogai mar LSK Faith Odhiambo, piny Kenya nyalo kawo ndamo mar chike ewi ketho mag njore mager ka kata kamano olero ni sirikal nyaka bed kod neno moromo kapok okawo ndamo makamago to ok mako bura ne jogo duto ma itudo kod ketho mag bago ng'anyo. Waneno sirkal masani kawo joma ng'eny gibedo charge no. Waneno jok mowuok Mawengu moko maneno wach ni gintie ne giwang'o police station ka court no dismiss charges gi no kawo gi oket gi mtoka nyaka Nairobi okel gi Kahawa gibedo charged be gi terrorism. Chik wacho ni protesters nigo beni bed charged gi terrorism unless ginyalo neno koso ginyalo neno gi investigate ni ne gintie gi ne gipango mani gidwa tiro terrorism kendo ne gintie gi matimo mano ema the sole purpose. Onyiso gai mar doho Martha Koome mondo kinde duto kung dhoge kendo kik pus weche ma inyalo tigo e mako buche maginataro mag chik. NB ong'iyo gima owacho kapok owacho because ineno kaka sani timore ji wacho ni ne gikawo kiuno gite ema giluwo. To wawacho ni kata ka mane gima wacho ok en the right direction. ODPP ok nyal wacho ni en okawo wach mane CJ wacho emomiyo koro charge jite gi terrorism. Kaka kawuono jatelo ma piny owacho ni charge jite gi mada be obo kawo kamano otim kamano mago owuondo ji. Oyango ni buche mag njore ahinya to mago mag terrorism gin buche motegno kendo tiyo kod gi rodha kelo picha mar ni piny Kenya en piny maonge kwe kendo ibuono chik. Onyiso sirikal mondo kawo ndamo achiel chien kendo par midhiero mabiro gi buono chike mag njore. Kiwacho ni nitie gi terrorists mang'eny e pinyu, imiyo inyiso investors kiko bi e pinyu kich pinyu nitie gi terrorists. Inyiso international countries omia travel alerts ni Kenya mantie gi ji ma terrorists mang'eny, the larger impact magibo timo e tourism e country wani ok gipar kaka bo affect international relations. Ogai mar LSK Faith Odhiambo bende owacho ni kaka riwruogo kinde gibiro dhi nyime kod chung' ne joma omakne gi bura e doho kendo buok mimiyogi ok biro nyago lemo. To wacho ni wan wachung' ne ji te ok wachagua ji mwatiyo to kata chik wache piny ni ji en innocent nyaka kote mowach ni en guilty. Koro ok gin magiwacho ni jogi okwelo ging'eyo nade ne gineno gi ne gintie gi evidence mawacho kichwase neno serikal kama ko ji to tero gi ji ne charges then courts wito oko. Apis jomin buche ODPP kata kamano omako chung' ni gin ne gimako buche makamago kaluwore kod wach ma ogai mar doho Martha Koome nowacho
kaluwore kod ng'eyone mar chik kod okang' mar temo kelo arita pacho ka to ok kaka okang' mar dewo duond jopiny masayo sirikal. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Penjo pod nyuolore ewi ringre manyien ma oyudi e gwenge mag Binzaro ma yudore machiegni kod bungu ma Shakahola. Magi biro e kinde ma migawo mar arita yango ni ji maromo 4 resi ei dala moro e gwengego ka chich nitie ni ne odinegi kanyo gi jal moro matayo chenro mag puonj mag din ma miriambo. E gweng' ma Binzaro mayudore yo Shakahola e kaunti ma Kilifi, liete mamoko 4 nyoyudi machiegni kama ringre ji maromo 400 ne okunyi higni 2 mokalo, mago ma itudo kod dinde moko e gwengego mawachore ni osebedo ka wuondo oganda. Jal moro nyochwalo ng'ur ka wacho ni nyithinde 2 din negi e bungego, kendo ka oywak ni nitie chenro moro ma itayo gi riwruok moro mar din mawachore ni ne timo ling' e dala moro. Wale ambao walikuwa wakiishi hapa alitokelezea kule madukani na akaomba msaada, kwa sababu walisema kwamba hapa ndani kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo si mazuri, wanafunga hapo na hatimaye kufa kabisa. Kwa hivyo akawa anaomba msaada apige kwao ili kwamba aone anapata msaada. Alieleza kwamba alikuwa na watoto wake 6, lakini kufikia hiyo siku wote walikuwa washa kufa. Apisas mago kwa chikich ne ochopo kanyo kendo to chenro no ma itudo gi puonj mag miriambo mag din. Kanyo apisas go ne oyudo jaduong' moro ma jaiga 50 ka odinne jaduong' no ma bende ne oyangi ni olal kaluwore gi ripot mane ochiw e tesend obila ma Siaya. Kanyo bende ne oyudi jaode ma jaiga 40, miyo machielo ma jaiga 40 kod nyako ma jaiga 19. Ndo nilipata kuna wamama 3 na baba mmoja. Wakati ndo tumepata hao watu 4 wakiwa wako hai, tukateremka huko chini, tukaenda tukajaribu kuzunguka, tulipata mafufu ya watu 2 ambao ni watoto wadogo. Alafu tukapata kuna mzee mmoja alikuwa amefichwa kichakani. Tulichukua panga, tukakatakata, ndo tukatoa yule mtu alikuwa amefariki. Kanyo bende choke 2 mag wich kachiel kod ringre jal moro mapok oyangi ma osechako kethore ne oyudi kendo ne ochwalgi e kar kano ringre ma Malindi sub county kama ibiro timnegi nonro mar yangogi. Okwach kicho yango ni achich maduong' e burano osendhi kachiel kod ji mamoko 3 ma achich ni e jota chenro mag dalano. Ji mamoko 3 bende odinegi ka itudogi kod chenro mag uso ne achijno lo ma dalano gerie. Okwach kichwacho ni nonro sechako timore dalano ka giwacho ni gipuojo gweng' manyo kao ting' mar chiwo ripot makamano. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Geno mar jopuonjre mohewo 250 manotieko kos mar nursing higa mokalo kendo nonego ochak tiegruok kata internship higani ogore Rwanda tok migawo mar thieth yango ni onge budget makamano. Jatend migawo mar thieth Aden Duale kawuono ka oduoko penjogo olero ni geno onge mar keto jopuonjrego ma odong' e thuolo makamago kaluwore kod nok mar omenda ma migawo no yudo e budget ma higani. Simfros Okinda nigi lero. Odiochieng' achiel tok migawo mar thieth riembo nurses ma jopuonjre maromo 42 ma wachore ni ochiwnegi internship kapok gitieko tiegruok margi. Jopuonjre mamoko wuok oko mar kwedo chutho chenro manotigodo higani e chiwo internships mag nurses. Jopuonjrego ma gin bath jopuonjre 289 manokoso thuolo mag internships higani nomonjo log tich mar migawo mar thieth ka giywak ni kepo mag interns itimo e yo ng'eruok. From NTK, we were not getting the clear-cut criteria for selection since, as my colleague has mentioned, we had students who are still in class as we speak, and they had internship letters. And there was no criteria for selection for internship because you find people who completed as early as 2023 who are still outside, no internship, no license. I have been here personally for the last 1 week. I traveled all the way from Busia. I don't have anywhere to stay. I've been hosted by relatives who are already tired of me. And they would want me to have a career progress. Because I did nothing for 5 years, not even 4 years. And if I'll be out there for another 3 years, that means I'm spending 8 years to do a bachelor's degree. That is minus 1 year for internship. That gets it to 9 years. So I'm asking, who does bachelor's degree, licensure and everything for 9 years? Jopuonjregi koro dwaro mondo chenro mar kepo keth chutho kendo chak manyien ka giwacho ni migawo mar thieth kod duol mar Nurses Council of Kenya oserem luwo chike matayo chenro makamano. We have seen some progress from the CS where they revoked
internship placement for 42 students who had not qualified to do internship, but they were in for internship. So what we are asking here today is for the ministry to revoke the whole list. The 42 is just a tip of the iceberg. There are many issues on this list, and you cannot sacrifice us because you want to show that there's no problem with the ministry. There's an issue in the ministry and the Nursing Council of Kenya. Jatend migao mar thieth Aden Duale kaduoko jopuonjre go golo siem ne ten balariany maketo weche asoya e kepo mag interns. Duale kata kamano olero ni geno onge mar keto jopuonjre modong' e thuolo ma kamano higani kaluwore kod nok mar omenda ma migao no yudo a budget. 2025-2026 intern cohorts. The public service regulations allow me to post 2,000 nurses. So the rest will wait next year. Magi gin bath jopuonjre ma kwan goeo 200 makoro e okang' machielo koso thuolo mar dhi e tiegruok kata internship. Gin kod geno ni hapgi biro luar e chenro makamano mibiro tim e higa manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV e log tich mar migao mar thieth. Kowuok e weche mag thieth wadonje motende kod weche mag somo. Migao mar somo dhi chako daro jopuonj moko mag science, kwano kod kompyuta kowuok e sikunde moko nyaka e sikunde ma onge kod jopuonj makamago kaka achiel kuom yore mag jiwo kit somo go e sikunde duto ma pacho ka. Ma oyangi kod jatend migao mar somo Migos Ogamba ma oloso e kinde nyasi mar dhialo somo ma otis ni STEM ma okelo kanyakla jotend migepe mag somo e Afrika mangima. Judith Omondi nigi lero. En romo magala moro ma okelo kanyakla jodito e sekta mar somo majiwo somo mag science, kwano kod kompyuta kendo mabiro mana juma achiel bang' ripod Zizi Afrika kod Usawa Agenda manyocha oyango ni atamalo 35 mag skunde junior sekondar ma pacho ka onge kod jopuonj ma olony e somo mag STEM. E romo ni jatend migao mar somo Migos Ogamba opuoyo okang' ma Kenya osegoyo e chwalo kit somo mar CBE ka koro gichano daro jopuonj mag science, kwano kod kompyuta nyaka e skunde ma jopuonj go onge kaka achiel kuom yore mag jiwo kit somo gi. Bende Ogamba oyango ni e chenro mar ndiko jopuonj 24,000 e hik omenda ni gidhi kawo jopuonj modhuro mag STEM kipimo kod mamoko. We have some schools that have more STEM teachers than others, so we are working towards a program of rationalization to ensure that each school at least has a STEM teacher. Some of our universities and colleges have graduated STEM teachers who we are going to employ in the 24,000 that are coming up in September, so that going forward we have enough teachers to handle STEM in all our universities. Kupogore kod nok mar jopuonj mag science, kwano kod lony manyasani, bende pod nitie nok mar kuonde timo nonro mag tije lwedo e thoth skunde ma pacho ka. E twak mar Ogamba bende oyango chenro mar chako gero kuonde timo nonro mag science kapok higa ni orumo. From this month towards the month of October, we are building 1,600 laboratories to ensure that each school that did not have a laboratory, they do have, so that as our students get in there, they are able to do their subjects with the particular infrastructure in place. Ka e weche mag omenda mag somo, to geno onge ne jopuonj madongo nyaka tam manyien kaluwore gi ripod Ogamba. 50% in first term, 30% in second term, and 20% in third term. However, we've not been able to do the actual amount that is required, and we are working with Treasury to ensure that the shortfall that was not released is released, and come third term, the full amount will be released. That is 22,000 shillings for secondary schools, 15,000 for JSS, and 1,500 for primary. Twak mar Ogamba biro bende e kinde mamoko kuom skunde oriembo jopuonjre pacho ne weche ma opogore kama oriwo muoch mar mach, ng'anyo e kinde mamoko duto ma okoni gi loso kaka migao mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaosuri nyakoromo geni Steve Munyaho ja Kenya mane tiyo e piny mar Saudi Arabia owe thuolo kendo gole jela bang' kane ong'adne buch tho e yor nek gi doho ma pinyno kaluwore gi dhao mane odonjore gi nyawadgi ma gitiyo godo e pinyno ma gikone to noduogo tho. Ma olandi gi jagoro mongirore migao mar tudruok mag pinje maoko Korir Sing'oei ma oyango ni jagono ne ogonyo kinyi ma kawuono kar saa 4. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Gikone to Steve Munyako masane ong'ere kaka Steve Abdukarim Munyako owe thuolo bang' kane ong'adne buch tho e yor ligangla e higa mar 2011 dwe mar 4 e piny Saudi Arabia. Ma en bang' kane odonjore e lweny gi nyawadgi ma ja piny Yemen e kar tich kama ne oweyo nyawadgi no gi hinyruok e dende.
Munyako ne owinjo negi gi ligangla dwe mar 5 higani, to kata kamano migawo mar tudruok pinje maoko ma pachoka ne odonjo e twak gi tend piny Saudi Arabia kama ne giyie chwalo ng'eto makamano mondo mi gibed kod twak mar sojagono, twak manoriwo josiasa kod jotend din bende. E dwe mar 3 higani, jagoro maduong' bura mar UDA Hassan Omar ne olando ni winjruok ne osebedo e kama Kenya nowinjo chulio Saudi Arabia fwai maromo siling milion 129, omenda mane oduogo chul jatend din mar Islam ma piny Saudi Arabia Muhammad Al Isa, ma bende en jagoro mar din mar Islam e piny mangima mong'ere kaka Muslim World League. E kinde manoyuoro e budho manowake gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare. Ambassador and our ambassador in Saudi Arabia have confirmed that request has since been honored. The $1 million has been paid and the Kenyan will return home safe. Muslim World League en riwruok ma ok mar piny owacho manie boma ma Mecca e piny Saudi Arabia kendo ni kod ting' malando yie mar Islam kod mise mare kama oting'o donjruok e weche mag kelo kwe. Jagoro mongeore migawo mar tudruok pinje ma oko Korir Sing'oei oyango ni mbetre ma Kenya e piny mar Riyadh oyango ni jagono omedne nying mar Abdukarim bang' tero alam mar Umra e piny mar Mecca kaluwore gi dwach doho ma pinyno, alam machiwo luor ne Allah kendo nyisa achiel mar oganda jo-Islam. Oyango ni obiro lando chieng' ma jagono biro chopo e Thuruka. Lydia Hukeyo, Ramogi TV, Nairobi. Yakoromogi mago kaka weche chalo e Kenya kaka achiel kod pinje maoko. Pod wadhi nyime. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi opoyo ogirimiti mar Kenya kod pinje jo-Arabu mar kelo mauta achiel kachiel kendo owacho ni mano osekonyo e fungo nengo mar mauta kuom kinde. Kata doko ni ng'uro osebetie kind jopiny kaluwore kod medruok mar nengo mauta gi siling 8 dweni, Wandayi owacho ni kadipo ni ne onge winjruok ma otisi ni ji to ji, nengo mar mauta doidho mokalo. Chris Owino nigi mathoth. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi omiyo oganda jo Kenya singo ni kik gibed kod luoro moro amora e medruok mar nengo mauta e ndalo mabiro. Kata odoko ni ng'urne osechako wuok kaluwore kod medruok mar nengo mauta kod siling 8 e kor dwe mar 7 higani, Wandayi wacho ni winjruok e kind piny Kenya kod pinje jo-Arabu e wi kelo mauta pacho kae dhi golo ne jo Kenya osigo mapek mar nyiewo mauta e nengo mamalo. Even with the latest increase in the prices of these three products after a long time, the prices have not yet hit where they were in July last year. It's important to put that in context, that over time, in the last 1 year, these prices have been coming down. Wandayi onyiso komiti mar od bura mar teko ni winjruok makamano mane oketie kogono higa mar 2023 osetego siling mapacho kae kipimo kod dola mar piny Amerka kaachiel gi pong'o dero mar mauta pacho kae. Since the inception of G2G arrangement, the country has not experienced a stockout on any of the refined petroleum products. If you look at the trend from 1 year ago, that is July 2024 to July this year, you will notice that there has been a consistent decrease, sometimes marginally, of these prices from July last year to June this year. Usuru mathoth ma ijuogo mauta kochopo pacho kae ema omiyo nengo mauta ni malo pacho kae kipimo kod pinje mag libamba kaka Uganda, Rwanda kaachiel kod Tanzania kaluwore kod Wandayi. The taxes in those other countries on fuel are lower than ours, and that is in their wisdom and the wisdom of their respective parliaments. Wandayi lero ni kind pinje ma uchumi mag donge pinje mag Afrika, Kenya ema nengo mauta ni piny omiyo kik jo Kenya mburi ywak ahinya e wi medruok mar siling 8. In South Africa, this particular month, and South Africa is an economy which is comparable to Kenya's. Okay? In South Africa, this particular month, a liter of petrol, okay, in Johannesburg today, okay, is the equivalent of Kenya shillings 217.9. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi, wakao yuyo marwa mokwongo weche manyien mago imore dakika 23 bang' saa 3 mar otieno. Kamoro amora ma intie amora ahinya nikech iketo Ramogi TV medo yudo mathoth ahinya kendo medo bedo gi ng'eyo. Dadi Wuod Samson kowuok game Barkalare wacho ni winja makare. Erokamano nya
neno ka oimore bati ma deno bao moja kata nyakwar Nyairo sikalame mar game Gotregea. Ramogi TV neno malera ahinya kendo oimore chopo no yo makare. Kamano ahinya in bende. Ramogi lere dala mar Sori Karungu gima wacho ni gimo mako dhoga en kare Shakahola pod dhiga mbele. Felix Ojuoke mepenjo kamano. Felix Ojuoke kete Ramogi TV amora ahinya. Bati oimore mosna Lydia Dhimose aneno weche manyien mago oimore kantire Karenka Europort gi Park ne Valerie Bakita. Erokamano ahinya in bende kete Ramogi. Thank you very much. Jima bena no ka medo ndiko na kendo medo orona ote mage Rico Dudubaya Wudi Nyaseme wacho ni Daddy Cool weche manyien donjo eyo makare kendo Ramogi kelo weche manyien ma proper. Erokamano ahinya. Shem Otho Soja wacho ni amora ahinya kod weche manyien mabiro no achiel kachiel. Wach tho ma Shakahola no onego sirikal non ma otieke chuth. Secondly, Asiro Faith Lwedo, every department oti independently ma ng'ato ok donjre. Lastly, weyo Steve Mnyaho no ok omora. Onge twak ma nyalo duoko ngima ma oselal. Ne onego en bende timne mana gima chike makono wacho. Mano kaluwore kod Soja Shemotho, okay? Jakosege wacho ni wandai nyaka ng'e ni jo Kenya winjo matek uter Kenya mos gi wach mar fuel kiko dhi miyo medo nengo fuel kinde ka kinde. Mano chenja Jakosege ema wacho kamano. Erokamano baba Papa wuode wanga pala in bende ng'isa ni nitiere koda kendi mora ahinya kod kaka weche manyien biro achiel kachiel. Makamu wacho ni sirikal masani ni ema oganda nyalo kwane gimoro. En sirikal manyalo konyo piny Luo kendo kaluwore gi makamu en sirikal madhi miyo nyathi Luo kata wuod Luo loch. Wacho ni High Excellency min piny nosewacho ni ji okoma gi nyidho manitiere sirikal masani ni omiyo kik ji bed gi wasiwasi. Kaso wacho ni en bende koro ni to ndalo kayo machiegni kawuono en tarik 22 okwano mana ndalo maromo 30 kama to dhialo birthday mare e gwenge mag Asere Ugunja kocha. Wacho ni Broad Based West Kenya Region Director makamu biro dhialo birthday mare tarik 22 mar aboro e gwenge mag Asere kendo wacho ni ji machalo ka Super PS Dr. Raymond Omolo mar Nyasaye orit nego ni biro bedo kanyo kaka jogo mabende biro konya dhialo di chiengno. Kero komano makamu Director mar Broad Based Government International. Christopher Malela jadolo wacho ni Ramogi TV ler kendo neno maler ahinya. Aworo weche matimore obila motamore ni achich ma en obila mane oneko ok ong'eyo. Aworo ni justice inyalo mana tamie ng'ato be kare mana gi thuon mago penjo manitiere ka. Erokamano ahinya. Nyakora Mogi yena mondo akaw yueyo nikech pod nitiere ote mathoth. Kaka imedo ndiko gi kabro medo somo gi pod abro bedo gi yueyo machielo. Omiyo med mana oro gi namba en 236 no Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and @Ramogi TV KE. Kik idhi mabor, ma en Oimore. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Machiegni kendo nyakora mogi omedo sudo gi weche manyien bang' wuok e yweyo no. Dichuo moro onego wuode ma jahigni 4 ka omiye sum ka bang'e en bende omadho sum e kar dak ma YMCA kar chung' od bura ma Nakuru North. Min nyathino olero ni gima kamano okel kod ywaruok ma osebedo e kindgi kuom kinde malach kod wuon pargi. Ringre ji ariyogo noyudo kiny ma kawuono gi jirende mage ma osebedo ka ok nen gi kuom ndalo moko. Obila nochopo kanyo kendo nonro osechakore e wi tho ji ariyogo. So wakati ilifika masaa yake ya kukujua ndo nikanotice masaa imeenda, nikapigia mwenye humleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. So nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado ako na afya na bado ako na maisha marefu. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado ako na ile uchungu. Si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Umejua, najiuliza saizi ilikuwaje mpaka mtoto alienda akachukua shule. Ndio akakuja na mtoto huku. Sasa mama kufuata mtoto asubuhi anapata kama wamejinyonga. Nakoromogi miyo moro ma jahigni 40 sanire mnego e kar thieth moro Mombasa bang' chuore tweyo lwetene koda tiendene gi tond Manila kaeto olorone ei ot kaluwore gi gwandruok mag udi mane obedo e kindgi. Miyo no wacho ne chuore chal ni ne oketne kwiri e pi olemo ma omiyo pache olal bang' madho olemono. Jagono yangore ni olal gi nyithindegi 3 bang' fwenyo ni odonjne e do kodwani mondo mi giwere kata kidwani mondo mi giwere kendo koro gitiek keny margi e kinde kod minode. Joja oko ni giler mathoth kuwuok e gwenge ma Mombasa. En kar thieth moro mar ji giwegi e kaunti ma Mombasa. Kae ne wayudo karem nego Yusra Mbarak man jadak ma Kisauni kaluwore gi ratiche mokoni ne orochi gi chuore ma gisedak godo e thuolo mar higni 12. Ywaruok opimona ne ochakore e kindgi bang' kane odhi e doho oro kwayo mar dwaro ni giwere gi chuoreno kaluwore gi gwandruok mag udi mokoni osebedo ka dhi nyime e kindgi e thuolo malach. Basi kuna dai talaka, ilikuwa hataki kuniacha. Kuna ugomvi tu wa kifamilia baina mimi na yeye. Hakuripoti kotini kuitwa, akaletewa barua ya pili tena aitwa kwa koti. Akaambiwa kama hakufika baada hiyo 2 weeks tena, sasa koti ndio itatoa talaka, uamuzi wa talaka. Sasa hapo alipoletewa barua pili, usiku wake ndio akamfanya dadangu kitendo hiko cha unyama. Opimona ni odiochieng' no ne oluong chuore e doho ewi kwayo mar dwaro ni giwere, to kata kamano ne okodhi. To kane ochopo gotieno to ne ong'ado mar timo tim makochno ka en gi jago moro mane obiro godo e ot. Akanileta kwa nyuma, akanifunga kamba kwa nguvu. Akamwambia ule mwenzake mfunge kamba kwa maguu. Akanifunga kamba kwa maguu. Akachukua ile tambara, akajaribu kupiga kelele kama hapo maybe kama saa 8 hivi za usiku. Nikajaribu kupiga kelele, akachukua tambara la ile mtandio akanitatilia kwa mdomo. Akachukua na sellotape akanitatilia kwa mdomo. The patient akija alikuwa hawezi kutumia mkono wake wa kulia. Kulikuwa na uvimbe, hakuwa na pulses, alikuwa anasikia something called paresthesia, numbness. If she was to delay 3 more hours, maybe tungekuwa mkono ingekuwa gangrenous na ingewezekana tukamfanyia something called amputation. Motelo ne mano, olero ni chuorano ne okelo ne pi olemo ma ochichgo ne chalni ne okete kwiri ni mar bang' madhe to okoni pache ne olal. Akaniletea juice ya tende, akaja na ice cream pamoja. Akaeka kwa fridge. Asa ilipofika saa 7, nikachukua ile juice ya 7 usiku. Ilikuwa ni Jumatano saa 7 usiku. Nikachukua ile juice ya tende, nikanywa. Nishamaliza kunywa ile, akaniletea na ice cream. Akanambia Yusra kuno na ice cream. Akamwambia mimi sitaki ice cream. Bang' twe kendo jwang'e e dier ot, achichno ikoni ne odhi okawo nyithindo 3 mane nindo, kaeto giwuok ka jago mane gin godo to orwako buibui. Mimi wakati huo yanifunga, nikamwambia Ismail, fikiria tuko na watoto 3. Akanambia sio unataka talaka.
talaka ndio imekufikisha hapa. Yule alokuja naye alimvisha buibui na ninja. Sasa wale walioko chini jirani wakaona ni mama na baba. Na sisi kwenda kuvunja walishangaa, kaona sisi tuamtoa dada yetu kwa ile nyumba. Sema si tumuona dada yenu alipita na watoto, kumbe ni ule mwanamume alimvisha buibui. Gikoni bang' seche 24 dichuono ema nonyiso ng'ato mondo go simu ka koni miyono ne gilorone eyot. Akampa mtu apige simu ajulishe kuwa msichana wenu mimi bado sijamchukua, yuko ndani, nimemfungia kwa room. Fanyeni haraka mvunde kufuli kabla hajaaga. Nilipotoka hapo siwezi hata kutembea, hata kushika kitu. Luoro margi en ni sani gikia kuma jagono ne olale gi nyithindo adekgo, mabende gikoni sani gikia kaka ngimagi chalo. Kwa maisha yake yote miaka 12 yeye akitukilala separate room. Yeye sitting room, mimi kwa room. Mara kwa mara alikuwa wakikosana mambo ya kifamilia. Sistangu akija kwangu, mimi nawapatanisha warudi. En wach makata kamano gikoni ne gisechwalo ne obila mabende koni dhi nyime kod timo apedha mar jagono. Na amechukua watoto 3. Watoto wenyewe akiwachukua wako usingizini saa 8 za usiku. Akiwa mahali fulani anajibadilisha tofauti. Anaweza kuja kishehe, anaweza kuja kijana wa kawaida, anavaa mavazi tofauti. Kwa hivyo tunataka serikali kwa haraka upesi, kama ni kwenye boda, kama ni airport, kama ni wapi, waweze kupeleka hiyo sura yake, picha yake, huyu jamaa ni mwenye kuzuiwa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawasuda ne jodak e gweng' ma Obama e ward ma West Kanyamkago e sub-county ma Uriri e county ma Migori yuago nok mar pi. E kinde ma pi mane okunynegi kod tend county ma Migori e lo mar ng'ato wuon, olor kod wuon lobno nikech tend county ma Migori poko chulo nengo mar lobno. Jojuma Nigiler. Geno majira gwego mag Obama ward ma West Kanyamkago sub-county ma Uriri mayando spido kaonge kod pi kuom kinde malach yande nitiere godo bang' tend county ma Migori chako chenro mag kunyo negi pi e gweng'no poko chopo kada bed ni pito koro sekuny ma utieki. Pini magedo mare koro siko meneno mar floka osetiek gero. Kata kamano bedo ni okunye lop ng'ato wuon to tend county ma Migori wachore ni poko chulo wuon lo omenda koro miyo Pini podogo kiful kod wuon lo. Mokwongo ne wago erokamano ahinya kano okunynwa pi ka kane gigolowa chandruok mane wan godo. Joma nokunyonwa pi biuru mondo ukonywa uyawnwa pigni. Nikech ok ginyal tumo pini, jodak moba ma pod sandre ne pi kendo giwuotho onda mabor ka gidhi manyo pi aoche mabende koro chido. Jodagi ka otele kod Elias Ong'wek wach ni pod gimodho pige maricho nikech pi mokunynegi ok ginyal tiyo godo nikech piny owacho ma kaunti ma Migori pok ochulo wuon lo. Kane ikelo gini mar nying ni kanto tiyo ka mondo kuny pi kar kae to ginyal konyowa. To wabiro kawo solagi udhi logi e utewa. To ka mondo gikonywa to gibi kae mondo gigol pigni giyaw ne gimiyogola pesa mondo pino konyo jopiny mondo kuni pini kar kae. Moko kuom mine gwenge pod wuotho ndamo mabor ka manyo pi e aoche kaachiel kod yepe mabende koro chido. Wamina madongo kulo ingowa kata wan gi nyithindo kwa oro to duogo mana nono nikech wuon pi mane owinjruok go poko mi pesa oloro nwa pi amo mana pi kisima moko to kisima go ka pi orume to wegi koro ok yie mondo watuom. Yaw moro be wame pi ka to yaw nero dhok modhe koro wamodho mana pi ma samoro wanyalo tuomo mana pi ma dhok lae ma koro ok nyal modhore be ok nyal konyowa. Yaw maong'ere kaka kopere mabende makoro dhok modhe ema sani reso jodak e gweng'ni ma Obama. Koro nyaka sani gidhi kilomita 3 ka gidhi omo pi kamoro ni yawo kopere gilaro gi dhok. Familia ma ochulo ma ogere Pini wacho ne giserito kuom kinde maromo higa mondo chulgi. Kata kamano mae koro pok otimore ka bende emomiyo koro gikawo okang' mar loro Pini. Ne okuny pi e lopa to nwawinjore gi jogo ne dhi miya pesa pok gimiya nyaka kawuono. Pigno aloro mondo gichop singo. William Nyanyigo wacho ni kata singo mane omigi ni dhi ternigi pi nyaka dala kaka jogo mochulo pok ochope kod kaunti ma Migori. E sama ne kunyo pi ne wapenjogi ni to ere kaka winjruok obet to giwacho ni allocation mar kama kunye pi nitie. Wawayo kungo kuny pi owuogi bang'e gibiro yawo pigno mondo pigno ti. E bang' mano nitie pesa mane giwinjo mano nego bed ni gichulo, pesa no ok gichulo. Pi mano nego bed ni gitero nyaka dalano
gitamore nyaka kawuono. Jatend migawo mar pi e kaunti Migori Silas Onyango okono oganda mondo koti machiegni kod piny owacho e chwalo pi maler ne oganda. We are again condemning those who are also interchanging what they promised to the county government of Migori after drilling the water. Now you find that somebody might come up one day with a different mind and lock the areas and the zones of the water. We are asking the communities kindly. We are one people and we are working jointly. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikand kaunti ma Homa Bay komakore kod riwruok ma ok mar piny owacho marango weche mag alwora. Sani koro ikore mar sidho ayanga chenro mar gero kuonde dak mopogore opogore mantiere boma ma Homa Bay. Ma en bang' kao pach jopiny kuonde dak mopogore opogore kamoting'o Shauri Yako, Makongeni kod Sofia ewi gigo ma sirikal onego tim mar ni kuonde dak makamago bedo makare. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jata tije maduong' mar Global Center for Adaptation mane otimo limbe kar dak ma Shauri Yako okoni chenro no ibiro yangi e kinde romo mar loch gwenge ma ibago e kaunti ma Homa Bay dwe manyien mar chiwo thuolo ne chako bero kuonde dak makamago. GCA obiro ka kane wamakore kodgi kaka jo Homa Bay to gi Akiba Mashinani. Kwa wacho ni mondo walos plan. Kik obed plan moa loka to biro dur ewi jo Shauri Yako, jo Makongeni, jo Homa Bay. Obed plan ma jo Homa Bay moloso, jo Shauri Yako wacho ni wan gima chando wa ni ka koth chwe to piterowa. Ka koth chwe to mudho negowa. Kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelo nwa insecurity. Gik magi wacho go emokete i plan no. Onge yo mora mora minyalo yudo go pesa madongruok koko nyisore ni plan nitie kaka pesa no dhitimore nade dhitiyo. Mane momiyo plan muhimu. So why we're here today is to be inspired by particularly women-led initiatives, youth-led initiatives to identify their priorities. What needs to be done? Housing, drainage, water. And that becomes the people's adaptation plan. For people here in Homa Bay, perhaps it is difficult to appreciate, it's the first ever, let me repeat, it is the first ever people's adaptation plan which is presented and being incorporated into the overall development plan of this county. Agoromogi kana nyisi motelo ni kawuono en chieng' tich ariyo kendo chieng' tich ariyo kama ng'e gwenge wabiro kawuono chenro mar ng'e gwenge wa jafwambo marwa Millicent Adhiambo koro miyowa kachiel kod jogo mane ochoko pachgi sigana ewi gweng' miluongo ni Nyaduong' mayudore kaunti ma Migori. Mae sigana. Nyakoromogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Kalapapla mar ng'e gwenge opiyo e gweng' ma ong'ere ni Nyaduong' mayudore e sub-county Masuna East. Ka isewuotho kata iselimo kata isechopo e kaunti ma Migori tiwinjo kamiluongo ni Nyaduong'. Ang'o mabire pachi? We wawinja nena ni jodak malura ni ma Nyaduong' to pachgi chalo nade koting'o kod nonro mar nying gweng' ni ma Nyaduong'. Ne en kama ne joluo dhodwa mar Ramogi kane wanya kach mae kama ne umbo gowe mane ilose weche duto mag piny kendo kane piny obedo matek to kae kama ne jodongo bede wi got kata ka koth otamore chwe to kanye kama ne gibete to gitime timbegi mag joluo nikech chon gi lala ne po nitie timbe mag joluo kane wa Nyasaye pok nodonjo koro kane gibet kanyo to gik mane gitimo go ne miyo koth chwe kendo piny ne chiek kendo piny ne bedo gi uma mane momiyo niluonge ni Nyaduong' nigo okot moro kanyo mane luongo jodongo. Nyaduong' ne nitie god cha mane luongo ni Nyaduong'. To nikech le ne nitiere omiyo nitiere jaduong' moro ne amwelo kocha to go okot mondo mi kanyalo ringo to ringi liech. Nyuola ayudo kako osechak ni Nyaduong'.
to history matin manyalo ng'eyo en ni jaduong' moro ne nitiere wi got malo ka. Kanodhi e got to oduong'o kot moro ni ding ding to dhano dhi chokore. Koro mane history mane awinjo mathin korka nyaduong' ni. Koro kanodhi sama ne jaduong' no duong'o gino ema koro odhi ogik ma koro chake nying mar nyaduong'. Kae kama ne nitie kopo ni jopiny biro to kane ni malo. Koro kane en malo ema nomiyo iyudo kopo ni iluonge ni nyaduong'. Koro ne kopo ni kata king'iyo wasigu kech ka lweny ne ng'eny e kindwa, wan gi Kuria ka, wan gi Masai ka. Koro lweny iyudo kopo ni chando ji. Ema ne chuno ni nyaka koro ji bedo gi kama oting'ore gi malo. Koro ineno kopo ni wasigu biro. Mamane momiye kaka nomiyo kete nyaduong' gi kod kimaduni bilo moro notwe e tie nyaduong' ka dhok mane wago karachuonyo notho. Kane josuna kane wabiro koni koro ing'en ji koluoro neno jodak to ne ok gimor. Kato koro ne gigine ma dhok mane wago kocha notho te. Ma koro kopo ni mondo mi ne wayud dhok to nonyiswa ni nyaka wadhi wadwar ng'at moro mondo timwa nade mondo los piny koko man to dhogewa nyalo tho ma dhogewa notho te. Ema kate ma nyaduong' ema nogure gino kane igoyo bul moro migo ting' ting' ema nokel nyaduong'. Nyakuramogi bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotengo kod nonro mar nying gweng'ni ma nyaduong'. We koro wawinjo anena ni adieri motengo kod kuku mar wach kotengo kod ler nonro mar nyaduong' ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane nyaduong' ne chakore. Kaeri nochak ni nyaduong' kane Jaramogi biro e pinyni kaka 1906. To ne nitie jaduong' maduong' mane iluongo ni Umbwa. Koro Umbwa ni ne en jabilo. Koro Umbwa ni noloso bul moro mane kowuotho go to goyo. Koro bundi ne nitie bilo. Koro nodak yo mwalo god Yobe piny kocha. Koro kane ogik saa 8 to owuok to obiro ewi god nyaduong' ka. Koro noduong'o bundi cha dichiel ni te to koseduong'e to koro loro chako wuoth. Ni owadgi moro kane iluongo ni Asembo mane gin go. Koro dhi ka Asembo to obiro duong'o bunduno ka didek to koro chako wuoth. Koro wuotho kuom Jaramogi, kuom joma ne nitie, odhi ka Buoch, koa ka Buoch odhi ka Nyada, Karachuonyo, to odhi onindo kamoro ni god Nyango. Kiny kowuok god Nyango to odhi nyaka Nyakach Sigoti. Wan Jaramogi wan kod hembwa 4. Hembwa mokwongo namba 1 maduong' en got Ramogi Siaya. Hembwa mar 2 en Sigoti. Hembwa mar 3 en god Nyango. Hembwa mar 4 en Nyaduong' kama wantie ni. Koro kane osenindo god Nyango to kiny koro nowuok. Koro wuotho gi bunde ne nyako dhi nyaka Nyakach Sigoti. Koro odhi obede jomachiel kata jumbe moko 2 koro choko jodongo wuoyogo. Koro kane owuok oduogo to ochako dhi ewi god Sigoti kanyo. Bochako duong'o bunduno dichiel, diriyo, didek. Koro koseduong'e to chako wuotho duogo ku. Koro kane osewuok oduogo ku, koro ji odar, koro ji owuok bang'e, koro ji biro abira. Koro mae momiyo nochake ni nyaduong', kama ne jaduong' Umbwa duong'e bul kane odaro ji kabiro e pinyni. Mae momiyo iluonge ni nyaduong'. Nyakuramogi, gweng'ni ma nyaduong', humbe landore kod weche kata timbe mage. Koro humb nyaduong' ma kaka nochake ni oselandore nikech skunde me gweng'ni te gweng'ni mangima. Nyithindo mopuonjore ka owuok mana nyaduong' ka. Kidhi Wasiyo oa nyaduong', kidhi Kosingo oa nyaduong', kidhi Sagigi oa nyaduong'. Koro mana achiel kuom gima humbwa olandorego. Gima humbwa ochako landore godo mar 2 en kanisa mane jaduong' Andrea chieng' noketo ka mar jo SDA. Kanisa ni kaka nochake oselandore, osekebede ne ka nyaka Sakwa Pith Nyadundo. Kanisa ni osebede. Mochako landore kendo en agriculture mar pur. Nyaduong' gima Umbwa landorego maduong' en dhot moting'o Ramogi, to ne gin jomohero wach somo. Koro kamoro amora mane gibete ne giketo skul gi kanisa. Ka eri notimo bungu to wach Nyasaye to ne nitiere. Omiyo gimoro ni askari nokwane. Nikech gimomiyo dobi onge. Ka askari bi to en mana makadho ne dwaro wach dhok. Nyaduong' ong'ere gi pur kod mpira. Gin dongruoge mage ma jodak ma nyaduong' nyalo kwano nyaka ne gweng'ni chakre. Chon ng'eni ne nitie mana ute lumbe, gik mang'eny ne onge.
makato mabati ochako donjo makoro ji ni kod mabade, ji ni kod gik mopogore, nyithindo chako dhi sikunde, ute lumbe koro rumo, kech chon e yore gi ni pa mana kod dhok, migolo mana jodonge matikelo dhok tipayo side koro kwa chop Migori. Koro kuma ne yudo ka chief achiel rito, tinde nitie chife madhi 16. Wan kod dala waka iluongo ni Hopa Farmers. Hopa Farmers ni otudore kod NGOs. To jogi gin loka Amerika. Koro gikawo nyithindo ka to gitere skul, gipuonjo nyaka university, madhi e college bende gitero, e secondary bende gikawo bende gipuonjo bende gitero kamano. Koro neno ka stima wan go ka, wan koro project ma ka iri mar pi. Iluongo ni Nyaduong Community Water Project. Koro kwan jok malawo pi kuonde maboyo. Kata kwa kao nyako moro mamia ok othagre nudhi aora. Sani e dala waka wan gi professors auchiel, wan gi engineers, wan gi doctors. Koro nyaka ne wabi ka piny osebedo kodwa maber nikech waneno gik matimore. Wan gi skunde mag primary 8 manie ei Nyaduong ka monyuolo. Wan gi secondary 4. To wan gi orphanage home miluongo ni Hope Center manie Ramogi ka moting'o nyithi kiye, madhi population masani nitie kanyo over 600. Nyithindo moyudo scholarship and sponsorship. Ka ne en chuodho, ka wan onyuolwa yude to wayudo kaka ni ipayo mana gi ji, ni choko ji e kor gweng' to ipaye mana gi dhano. Mago dongruoge masani waneno ka koro lamo sekalo ka. Rem mage mapod gin go mathiro dongruok maluora ni mago kelnegi to Nyaduong biro dongore machal kod gwenge mamoko. Wan kod barabara moro ka mutudo Nyaduong kod dala wan Arambe loka ka. Te diere ka otimo thidhna. Koro tamo nyithindo ma kocha mondo bi koni. Nyithindo ma ka bendo dhi kocha. Ten sama ka koro koth chwe kama to kata in wuon ok inyal luwo. Wan gi barabara moa Yolo kacha mang'ado madhi Osingo koni. Ok inyal luwe. Wan gi barabara be maka mong'ado ok inyal luwe. Ka koro koth chwe kama chuodho. Koro barabara wan kuma na chiel moa Migori mong'ado e dier pinyni. Koro wakwa sirikal ka ginyalo konyowa, gikonywa mondo gimed tuchonwa barabara mamoko. Ne wan gi pi ka maduong' mane konyo community mane okony Nyaduong ka. Pigni nitie gik mosebedo ka koro onge, ema wakwayo county government mondo gipump pesa ka mondo the community modh pi maler. Mano gima koro wadwaro ka, go osuptal nikech god jopeni mabor wadwaro osuptal Nyaduong ka. Nyaduong ka en kama duong' kabisa, kendo en skul maduong' kaka secondary gi primary gi kanisa. To yorwa ni king'iye kama ka koth ochwe kata sani to ok ditweny kibika. Koro mago e gik ma rem ma wan go makinyalo losnwa yo maka madhi loka cha madhi nyaka skul, to mano dongruok ma nyalo morowa kaka jo area ma Nyaduong. To gima koro waneno dareche pod waonge go matudowa gi neighbors Mogosingo, Kanyamkago. Koro dareche ge mwawinje pek, nyithindo kaka dhi sikul pod ipango mano lalo. To lalo kaka koro koth chwe ni nyalo dhi gi nyithindo. Koro mage gik ma wadwa ni koponi inyalo konywa to mondo mi wane kaka wanyalo bedo gi gigo. Mana kamano nyakwara Mogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kawuono ing'eyo nonro mar gweng' mayudore Suna East mong'ere ni Nyaduong. Kikidhi mabor medikete mane wang' joe mari mar Ramogi. Nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata gihero tinyaluonga ni Nyaboma. Migawo mochune dongruok mag rowere kaachiel kod weche mag tuke olando chenro mag tije mabiro neno ni rowere oyudo tije kata obedo ni gionge kod obok. Jatend migawo mochune weche mag tuke kaachiel kod dongruok mag rowere Sauli Mvurya okwayo rowere mondo were gi ketho mwandu jopiny to kar mano gindikre e tije mabiro konyogi. Moko kuom rowere olero ber ma rowere biro yudo kendo kwayogi ni giwuog oko mondo gindikre e chenrono makoro sani dhi nyime e mbui. Mko na nafasi adimu ya kuhakikisha kwamba mmeweza kufaulu kama vijana, lakini tutumie nguvu yetu, tutumie werevu wetu,
tutumie ukakamavu wetu kuijenga nchi yetu. Ndoto za vijana zitawezekana. Nyota en chenro madhi ng'iyo ni jok mosomo lakini ogik mane form 4 to onge gi uwezo mar maybe advance sombgi nyaka college ne gide miyo gi pesa through this program. At least kinya chako go biashara gimoro kata jok mane gi lony ne artwork gi nyalo ng'iyo go tools gi mondo miangowa oyugo kaka nyalo konyo ngowa e utegi. Then jok mabenye gi sida meke fee nyalo konyo kamano mondo me at least gimbe kiki ginene wegi society but gimbe gi feel being part and parcel of the society. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travels Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yudu thuolo madhino tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lab tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyude bwo pekeno e namba mar 29844. Yudu thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma e pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime Monde yudwe ni kakasikiza tune mari D star 860 star 418 hash Ramogi TV enod jower duto. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Riwruok matayo tuke mag ng'weche pachoka Athletics Kenya okwanyo jotugo 58 mabiro ting'o nying Kenya e piem mar World Athletics Championships mibiro bagi e boma ma Tokyo e piny Japan. Piem mar kwanyo jotugo bagi alap ma Ulinzi Sports Complex ka jotugo marom 4 biro yudo tiko kokalo e ng'we mag Diamond League kinde ma jotugo mamoko 4 biro yudo tiko ma achiel kachiel. Kenya geto timo maber kendo kawo midila mathoth maweyo 11 manigi kawo e boma ma Doha higa mar 2023. Moko kuom jotugo masule oting'o Faith Kipyegon, Reynold Cheriot, Ferdinand Omanyala, Mary Mora, Nelly Chepchirchir, Emmanuel Wanyonyi e kind jong'wech mamoko.
nataka nishukuru Mungu juu ameniwezesha mpaka nishinde mbio ya leo trials for World Championship. So nashukuru Mungu, sikuwa natarajia naweza beba race ya leo. But nashukuru Mungu tangu nitokee US last week nimekuwa na injury ya kiuno. Maybe ilikuwa jet lakini nimekuja kuanganya naona iko sawa sasa. I'm so happy. Nilikuwa na aim yangu ilikuwa ni make to World Championship and nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa sure I will make it. So sasa nikaenda kungangana kwa mazoezi. Vile still niko weak. Then Tokyo ndakimbia vizuri. My aim is kuleta gold. Jagoro maduong' mar riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika Verona Mosengo Omba ogoyo tik kendo bedo gi yie ni Kenya oikore mar bago tuke mag CHAN machakore Yanga tarik 2 dwe manyien. Kowuoyo kinde manotimo limbe alap ma Kasarani gi Manyayo, Verona Mosengo Omba okwayo Kenya kata jo Kenya duto mondo yuor kendo ojimi mijingo tim maduong' mar Harambee Stars e kinde tukego. Verona Mosengo Omba noten kod jatend migawo mar weche mag tuke Salum Mvurya kaachiel kod jakom mar riwruok mar FKF Hussein Mohamed. Motelo ne Kenya, Uganda gi Tanzania bago tuke CHAN, pinje adekgi biro bedo katimo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje Afrika malendo ni AFCON higa 2027. This is all together one competition. 3 in 1. So 3 of them, they are doing well. And the coordination of very well, exchange of information very well. I think that this is we have to learn from here in Africa to see 3 countries, they put effort together, they put resource together to deliver this competition. This we have to learn from this. This week we are taking through simulations on matter security. On Wednesday in particular, we will have a security simulation training, just basically also to ensure that we don't take anything for chance. And therefore I want to call on all Kenyans to provide the required support to ensure that we have a great hosting of CHAN 2024. Tim Maria Woi mar skul ma Anindo mawuok e kaunti ma Migori kod mar nyiri ma Sinaga mawuok e kaunti ma Siaya emong'ado tiko mar dhi e chung'ne gwenge ma Nyanza e tuke mag adhula mag sekondar madundo mibiro bagi e kaunti ma Kakamega giko mar dweni. Yawuot Anindo rodho yawuot Karapul gonde 2-0 ka nyiri ma Sinaga to nochwado tim mar Otendo mawuok e kaunti ma Kisii gol 1 kuom ling' thi e tuke mag finals. Director mar weche mag tuke kaunti ma Homa Bay Collins Kaleo ojiwo joloch mondo omed timo rako motegno mar ne gibiro gi kawo loch nyaka e finals mag nationals. E kindeno jatend migawo mochung'ne weche mag tuke kaunti ma Siaya Angelina Duol owacho ni tukego ma obagi e kaunti ma Siaya omiyo jo ohala oyudo yuto mabup kowacho ni mano en achiel kuom yore mag gero chumi mag kaunti. Sani koro wane region kaka Nyanza wadhi wuok as a team ma represent Nyanza region national. Adwa nyisogi ni Nyanza region is the hotbed, hapa ne kama talent tema umani Kenya ka ng'eny ne wuoke. Koro ka expect ni team mowuok ka nyalo bedo gi problem e national level. Adier waneno ka jomobiro welo mobiro okelonwa gik mabeyo kendo waneno ka biashara dhi maber, udi mek nindo, ji obuk, otende ji chiemo, omiyo bedo gi gimoro ainani en gima ber e county. As a county, we are happy to host all the teams in this modern facility which is newly built. And we are looking forward to working together with the Ministry of Education and all the schools and the county officials and regional officials who are managing sports activities in our schools. We are seeing young talents here, upcoming talents that tunaona tukiwapatia time na tukiweza kwa groom vizuri zitakuja kusaidia nchi hapo mbeleni. So sina mengi, ningependa tu kuish wale ambao wana proceed, wale ambao wata qualify kwenda nationals, all the best. Tok ng'ado tiko mar tugo e lig maduong' ma pacho ka tim mar kata klab mar APS ma Bomet
nigi wich bar mar yudo alap ma gibiro bago e tukegi ka patron margi ma en jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen lero ni tich mathoth nitie mondo giyud alap ma opuodhi. Murkomen nolimo alap ma Bomet Stadium kama timno timie orako margi kendo ma gibiro bagi e tukegi madala. Bang' rango chal mare, Murkomen olero ni alap oinga mochielo pap kaachiel kod ute ma jotugo loke lewni chal margi ok ni kare kadwaro nitie mar gerogi kapok tuke mag lig obagi alabno. E limbeno Murkomen ne oten kod jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli, jalup gavana ma Bomet Shadrack Rotich kaachiel kod meneja mar Sports Kenya Maurice Nyauke. Kwa hivyo hapa tumekuja kuona, tunataka tusaidiane kutengeneza uwanja hii. Tutakuwa na mkutano huko Nairobi kutafuta hela kidogo ya kutusaidia kwanza tutengeneze uwanja, tuweke drainage na kutengeneza changing rooms ya players ndio wakuwe tayari kukuja kucheza huko. Erokamano nyakura Mogi kuom keto Ramogi TV thuolo mar tieko weche manyien mago imore koro chopo. Kamoro amora ma intie in mikao thuolo mari kendo iketo wang'i Ramogi TV amora ahinya kendo amedo kwayo ni hawi maber noka Vin M-Pesa Mariat ng'isa ni weche manyien biro yo manimba dadi kula mora ahinya kodi. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Kasto aneno ka jaduong' jadolo Ojwang' Orono wacho ni koro ber ka mafuta beche odok piny kabisa kendo jo Kenya oyud thuolo bati jo Islam otimo maber sana kuom reso jalo ma iluongo ni kata jalo manunjo bed ni i kaonge mane oko kaluwore kod chike mag pinje Saudi Arabia kocha. Okay, erokamano ahinya in bende Peter Ojwang' Orono. Wycliffe Samuel kawuok Maseno wacho neno news yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien. Judith kawuok Mbeta erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Batian Cecil kawuok Awendo aneni maler. Erokamano bina ayudo oteni kenda morgo ahinya. Benada Nyomi wuod Awendo winjo maber ahinya. Erokamano ahinya kuom kete. Katabu mar Josaka ntiere Barolengo wacho ni Rapia Beach kata Rao Maroma Beach chando ji Yimbo Goma Oreje Togi Got Ramogi Villages. KWS mondo mi okaw repego dhi otere e game kata game park. Erokamano ahinya. Josie abende dwani Mili Nyaboma bono dhiane kocha odhio ng'e gwenge Masiaya bende aparo ni Mili nigi chenro mopuoch kendo moyiedhi mar timo mano. Erokamano kuom kete Ramogi TV odhiambo makawuono. Aneno ka indika makamu ng'isa ni bati kaka nwachake chapuro wan manaka thanks a lot to Super PS Dr. Raymond Omolo Ruoth Oritnai kendo medi ndalo mang'eny mano makamu mawacho kamano. Kasto birthday bendo wacho ni bedo international. Erokamano kuom kete Ramogi TV makamu Enjine Obura Udrongo dadi kula ni maber ahinya inyonga gi weche manyien. Erokamano Juma Duong' Awud Sibuoche bende wacho Ramogi TV neno maler gin kod jaode iluongo ni Min Joy ni gin kod Chief Odoyo kaachiel kod Chief Osuta bende gineno yo makare. Imore bati waneni makare ka wan gi min oda an Dieto Jonjo wuod Masara. Erokamano Jonjo wuod Masara in bende kuom kete Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Nyakwa Ramogi anno ka weche medo mol kendo weche gi medo donjo e yo makare kabisa. Jotelo nego tim gik moko ka giparo wach common mwananchi to gipar jite iluongo ni Raldo ka koya Juja ema wacho kamano ni jotelo mondo tim gik moko ka giparo oganda magin common mwananchi, jok mani piny, jok ma samoro yuto gi ok ni mala ahinya kendo jok ma ni kod dwaro mathoth ahinya. Kaso neno Ramogi ler ahinya Eldoret Roni ema wacho na kamano. Erokamano Roni kuom kete Ramogi TV kendo en bende en kanyo e kinde ma omedo yudowa achiel kachiel.
Erokamano ahinya kaso ng'ato ndiko na kaunti ne jatend migao kata migao mar arita mondo med keto kenge mag neno ni otim nonro ma otenre kod gik matimore e gwenge ma yudore machiegni kod Shakahola, kendo migao mar arita omed keto kenge makare. Anyalo paro ni king'iyo sani kaka migao mar arita ka bende osir kod apisi mar Dr. Raymond Omolo sani gero apise mag ruodhi mondo kopo ni ng'ato ni kod chandruok moro amora nyalo chopo apise go mondo okony e yudo report mapiyo. Aparo ni chendo ma itelo kata mitayo kod Dr. Raymond Omolo mar gero apise mag ruodhi manyasani biro kelo thuolo mayot ne oganda madwaro kony mondo kata kopo nitiere midhiero machal kod mago makoro weche manyien menyo Nyakwaramogi to iyudo ka ng'ato nyalo bedo machiegni kod apisi mar ruoth manyasani, nikech apise mag ruodhi bende koger malong'o kaka igerogi kotele kod Dr. Raymond Omolo miyo ruodhi bedo kod mijing'o mar bedo apisi kendo kawo pach oganda kendo winjo ywak oganda kendo timo nonro kaluwore kod maling'ling manyalo rocho arita e alwora ma giwuogie. Poch gi pak ne Dr. Raymond Omolo kaluwore kod chenro ma kamano. Nyakwaramogi, dakika en 9 bang' saa 4 manigi chakruok bedo gi giko. An bende kowuok ora koni we mondo awal gam wasebedo ka kod jaloko mari iluongo ni Belinda Phillips, jago picha mara bende osebedo ka Lea Nyakwaramogi. Wasebedo ka chakruok nyaka giko, in bende miketo wang'e chakruok nyaka giko donge Poch gi pak. Director mara Bobo Afula kagen kod Suza Kanyendo kaachiel kod Liz gi Ben bende nitiere kiru mar ariyo jachung weche Ken Muga jatenda Ibonyo ne gipuodho magi magineno ni owinjo bed ni ng'eyo adier kuom gik matimore alwora mari kod gwenge mani maboyo kowuok kuom oganda luo mantiere Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu, gwenge ma Nairobi kaachiel kod pinje maoko bende. Poch gi pak kuom yiero Ramogi TV. Aneno ka Tracy Omondi manoti mar Eldoret bende nyisa ni oneno e yo makare. Oganda manitiere Migori County, Suna West, Wiga Ward, Rubaragana, Wasibete kaachiel kod Wasotatu, mad Nyasaye rit na ukinde duto oriti masani. Nyinga en George Bati, Daddy Cool Wood Tsunami.